Hoi muranya koram gajuang geno mara enirio makar tari ka emprayo kod angwen duno mara paga chiel ganario prayo kod angwen chendo eno imore waikoni weche manyen mag mose bedo katu che pacho kai wenwe ka chiel kod mumbewa kabende waroko pa chiel lai mar ote machoka kapile ario ade kauchelo no kabende wanti live Facebook Ramogi TV ke imbui mar X ka chiel Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube magethondo eche. EACC is conducting investigations into various forms of corruption, theft of public funds, academic fraud, and unethical conduct in 18 public universities. Mbalariany ma Jaramogi en achiel kuom mago ma EACC wacho ni timonegi nonro ewi mibadhi. Okwach kicho mako Lavenda Kinyo Jilo mae chich ni nyocha otemo nego jatije bango kendo hinye e kardak ma Jumeirah Heights. Akwayo Speaker Gaya mondo okonya kaka political advisor mara. I want to promise that we'll make sure that we work for the government Homa Bay and to the people of Homa Bay. Bango tao kaka speaker ma county ma Homa Bay Julius Gaya koro mitich kaka jangadria komar siasa ya peace governor ma county no. Machiegni nyakorom gajuang jaloko maro en Belinda Adhiambo. Duol makedogi mibadhi e pachuka EACC oyangone gidhi mbele ginondro hewi mibadhi masani okoko mbalany maro mapar kod aboro mag piny owacho koreo koda kambalany ma Jaramogi Oginga Odinga University of Science and Technology mantiere Bondo e county ma Siaya. EACC tudo Bondo gi mibadhi ma siling bilion 2.6 kod mibadhi mamoko moriwo wach ni jopuonjre moko nochiwo asoya e ka omigi thuolo mar chuoyo gudu. Jawache luo eduol mar EACC Eric Ngumbi olando mae kinde ik mar min jakom EACC David Oginde gweng Mauganya e county ma Siaya. Mibadhi kuonde tiegruok ma pachuka medo neno elela kaduol makedo gi mibadhi e pachuka EACC koro yango negitimo nonro e mbalany mar 18 mag piny owacho ma pachuka. EACC is conducting investigations into various forms of corruption, theft of public funds, academic fraud, and unethical conduct in 18 public universities. We are living in a country where integrity has really gone down. Men and women who are in places of responsibility, as you know, as Kenyans, take advantage of the place that they serve in, the positions they serve in, to take away that which belongs to other people. Etwak mare nyasi mar ik mar Mama Joyce Oginde, ma en min jakom duol mar EACC Bishop Dr. David Oginde, jawache lo duol mar EACC Eric Ngumbi, olero ni nonro makamano oriwo mbalany ma Jaramogi Oginga Odinga University of Science and Technology Bondo, kama itimo nonro mar mibadhi mar omenda maromo siling bilion 2.6. Ngumbi wacho ni mibadhi no omino jotije auchiel koreo koda ka vice chancellor kod jalupne mawachore no sundo jogo maneta chenro mar gedo kendo yako mendago ka gedo go to sani ochung kendo pokorumo. The investigation relating to the 2.6 billion Kenya shillings in Jaramogi Oginga is underway. The former vice chancellor, who is the main culprit and who worked with other officials to orchestrate this, has already been visited. Olero ni apisa mag EACC no monjo ute vice chancellor machon mar mbalany no Professor Stephen Gaya Agong mantie Homa Bay, Kisumu kod Nairobi kama ne giyude oboke mag chenro mag dongruok oboke makoro gitiyo gode timo nonro magge. A search operation has been undertaken in his homes in Nairobi, Homa Bay and Kisumu, and it was noted that when he retired, he carried all the original documents relating to the 6 capital projects that were implemented at the cost of 2.6 billion. And that is the reason why when the university was recently taken to court by one of the contractors who is demanding an additional 179 million, the university was not able to effectively defend itself because the former vice chancellor
retired with all the original documents. EACC benete monondro ewi jopuonjre miario manochiwo asoya ne jopuonj mbaleno mondo mi siedhnegi okudu mar tieko somo kata obedo ni ne gireme penj kendo nowinjo gino penjgo. Wachore ni ne gichiwo mit bilie kendo nyingegi nomedi listi kendo nosidhnegi ogudu e nyasi manobagi dwe mar 10 higani. It is alleged that 6 university officials received bribes to facilitate the graduation of over 200 unqualified students who, instead of sitting for supplementary examinations, colluded with those officials to bribe their way into the graduation list. Twetwak marwa yor simu gi director mochung ne chenro mag tudruok e mbele Jaramogi Oginga Odinga Professor Obiero Ogone wacho ni sachiwo report makamano EACC ne pok otudre gi ten mbaleno kata kamano gidhigo report makende mar chiwo duoko ne jopiny e wechego ma EACC ogolo. Professor Obiero wacho ni kaluwore gi dwaro mar chik gidhi tiyo machiegni gi EACC e nonro margi. Unlike the University of Nairobi and the Moi University, where the top leadership is part of the problem, at Jaramogi, the current administration, and I'm talking about the newly posted Vice Chancellor, are supporting the investigations. And these issues relate to the management that was there before. Jatatije machon mar Jaramogi, Professor Stephen Agong, to pok noyudre mar miyo aduoko makorka kore nyaka samane wadhi yamo. Jopuonjre machon mag mbalariany ma Moi otimo romo gi jatend migawo mar somo kendo pedhone mo kuom gik ma gidwaro ni sirkal otim e wi ng'anyo mag jotije mag mbalarianyno. Ka gigolo twak margi bang' romono, giwacho ni mo kuom dwaro ma gichwalo gin kaka gweta ma jatije mar mbalarianyno Isaac Kosgei migawo mar omenda mondo mi ochwal omenda ne mbalarianyno kendo josiasa bende owek donjore gi chenro mag kaka itawo mbalarianyno. Mo kuom jopuonjre machon mag mbalarianyno ma ochopo e romono gin kaka Senator ma Homa Bay Moses Kajwang', Jaod Bura ma Ugenya David Ochieng, Janet Mudhoni kod mamoko. To address these malignant issues, we are proposing the following measures. 1, the immediate resignation or dismissal of the current Vice Chancellor of Moi University for failing to execute his mandate as Chief Executive of the installation, leading to the steady fall of the once giant institution. The immediate disbandment of Moi University Council for failing to carry out its mandate in providing fiduciary oversight on the financial operations of the university. The government must appoint a new council and set up a transitional management committee supervised by the Ministry of Education. We urge the National Treasury to prioritize disbursement and assistance to the university, and this is not before the entire management and council has been changed. We are saying, as an alumni, you cannot take taxpayers' money and put it inside a pit whose bottom we do not know. Jatend piny Kenya William Ruto wacho ni sirkal biro dhi nyime gi keto mise motegno mag nyuolo tije ne rawere ma pacho kae. Ruto wacho ni tudruok e kind migepe mag sirkal kaka mbalariany kod mamoko gi mag ji giwegi biro konyo nyuolo thuolo mag tije ne rawere. Olose romo gi jokanyo mag mbalariany ma Nairobi e kar jot mare. We said that we need to be deliberate, to be intentional on where we are going to create jobs, how, and be scientific in how those jobs are going to be created. And that is why we have focused on areas that are intentional about creating jobs, whether it is in our housing plan or in our digital jobs agenda or in our export of labor program. We are intentional on where we are going to create jobs because, as Chancellor here said, it is jobs, jobs, and more jobs. Jatend migawo ma jotich kata Labour Dr. Alfred Mutua noyudore kama tek ka jopiny norogo ne chenro mar kwanyo ji ma imanyo ne gitije. Romono manobagi ka tiegruok mar Rift Valley National Polytechnic e kaunti ma Nakuru nokelo rawere kod jopiny mamoko mamanyo thuolo mag tije. Rawerego ywak ni omigi sirkal dwaro ni gichul pesa eka mondo omigi thuolo mag tije. Thothgi ne oywak ni gionge kod nyalo mar chulo omenda ma gidwarono. We need to have, yes, and
Excuse me. Excuse me. Listen, Listen. We are dealing with people's lives. Kama uko na shida na anything we are doing with our process, toka peke yako uende. We owe you nothing, you owe us nothing. I want discipline. Nasikia? Kama una kelele hapa, I don't deal like that. Sawa? Mimi nikikuja hapa, mimi nilikuwa najua hizi job ni free. So tumefika hapa tunaambiwa ati lazima tukuje tena sijui tu apply loan. Loan ya nini? Si kama wanataka kutusaidia, watusaidie fully because ukiniambia mimi saizi nitoe 150,000, sitaweza, nitatoa wapi 150,000? Alafu hii loan wametuandikia bado. Kwa hizi salary unakuta kama mimi wameniandikia nalipwa 43,000. 43,000 nitamaliza siku gani kulipa hii 150? Ni kama ni biashara serikali inataka kufanya na sisi kupitia wale maagent tunajua. Kwa sababu huyo agent ananiambia nilipe 250, mshahara napata 60k, naenda kupata 60k huko. Hiyo sasa ni familia ndatumia manire deni labda nimekopa mahali nitalipa. Obila mago kwa chikicho mako Lavenda Kinyo jilo maichich ninyo cha hote monego jatije bangoe kendo hinya marach ekadak margi Majumera Heights. Shani atieno maindia tijo otmagi sana yudu thiethe kathieth maduong ma Kenyatta no chikore ko wukerofa marangwen hajafo marwa Cynthia Onyango lero Lavenda Kinyi tudogi ketho Maria Olwenyi gi nyadenino kendo ni no chano hinyo gi girlwenyi. Nonro mar obila ma Kiambu ne ochopo gi ndhiyo Lavenda Kinyi mawachore ni osebedo karocho ratich jatije ma osebedo godo kuom kinde matin ne dweche 2 kende. Lavenda wachore ni negoyo jatije kod oluth kuon, loro ne jatije e yot kendo timo ne timbe mag anjao kod luth mar goyo chapat. Timbe masani obila rango kaka mago mag temo nego jatijno ni mari tude gi lwar mar nyadendi no kowuok e gorofa mar 4 e od gima ni Jumuiya Heights odiochieng' mar wuok tich juma mokalo tarik 18. Tangoni ningi kwa hiyo nyumba. Sina mani. Una mani? Nikipigo tu. Kupigo? Wanakupiganga na nini? Hizo silaha za jikoni. Last time walinigonga mweko. Hadi kichwa ikapasuka. Ikapasuka? Nilishona hapa tu. Naumia. Nimefungiwa kwa nyumba. Hakuna mtu mwenye anaweza nisaidia. Alienda kutoa nguo nikujua vizuri. Nadisha nigonga hizo matisu. Deni mchoa. Kisu amekukata wapi? Mkono. Niyo rola liniingiza kwa makalio. Akatwist. Rola ya chapati. Really? Kila siku ananiambianga yeye anaweza niua. Anazike bila mtu kujua na kuna wale anaweza pelekwa. Achijno obila mago kwa chikicho dayo dhoge ewi ketho maitude godo kakata kamano. Nonro nyiso ni en kod ketho mamoko mayande osetude go kamoko kuomgi nitiere e nyimo obila. Ketho ma osebedo ka inono kuom kinde malach chakre higa mar 2011 en mar turo od ng'ato kaka lipot ma ondiki e tesend obila ma Makupa e boma ma Mombasa wacho. Lavenda bende itudo kod kuo marang'enge e Kileleshwa e higa mar 2018 kod 19 ka higa ni osemake diriyo ka itude kod turo od ng'ato kachiel kod kuo e dwe mar 4 ma higa ni. E kar thieth maduong' ma Kenyatta, Shani Atieno ma jahigni 22 kende dhi nyime kod yudo thieth ka laktar mare lero ni gidhi nyime kod ng'iye machiegni e fwenyo kaponi obiro dwaro thieth ma oyiedhi. At the time she reported to us, she appeared psychologically traumatized. For the lower limbs, she had multiple lacerations, including tendons that were cut and open wounds. For the spine, we already have preliminary investigations that have been done, including the CT scan, which showed some level of injury. Komachielo, jaohala kendo jatich ruoth Elias Njeru ma obila osebedo kaluwo ndache kuom kinde malach kod ketho mar chuo jaode pala nyadi 18 kendo weye kinda kuru kod Asumbi ne ochiwore owuon e tesend obila kama bang'e ne ochope doho mamolo
Mabang'e ne owe kod rambu ma siling 200,000 bang' dagi ketho mane odonjne godo. The accused person is instructed not to interfere with the investigations that are still ongoing, and he should not go anywhere near the complainant or the victim of this case. Okil mar Njeru nowacho ni Njeru biro bedo tudruok kod obila e kinde duto mar timo nonro ka burano ogen mar luongo kendo e doho tarik 9 dwe mar 12. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Rong'onyo jatend piny Kenya William Ruto yudre kama diny e kind rito osiep e kinde kod jotelo mantie kod lemo. Yod bura kothicho gi lemo kaluwore ni ne kichore gi chien kendo girem bede kweth mano othicho jalup jatende machon Rigathi Gachagua e apisi. Maling'ling fwenyo ni Ruto ni e kind paro ariyo kaluwore kod kaka siasa medo lokore kod oganda jo Mount Kenya kod kit sir mano oyudo. Walter Nyambaga ntiere kod ler. Bangrem bedo kod romo rigiri e kaka pile kendo somo mbaka kalore kod weche mane fuong'ore ni lemo mare mar jakom kamiti mar bajet e od bura ne dhi gwenyore kode kalore ni ne orem nyiso chung' mare e wi thicho oko jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua. Tich Ang'wen mar juma mokalo jaod bura ma Kiharu kendo jakom kamiti mar bajet e od bura Ndindi Nyoro ne nenre ka giyogore kod jatend piny William Ruto e yo manyiso osiep kendo chal ka gima nyando dok e wang'e. Janon siasa Hosmil Kinuthia wacho ni Ruto chal ka gima baro mbasa otamo kalore kod lokruok mag siasa mana thuolo machuok tok thich oko Rigathi Gachagua kendo omofwa mar siasa. I think the president has a very difficult balancing act to do in Mount Kenya, given that this is a very vote-rich region. Remember, Mount Kenya region gave President William Ruto over 43% of the vote that he got in the last general election. So I think really they're trying to balance, and they're feeling that they need to de-escalate the rivalry that is being felt between Mount Kenya. Jakom komiti mar weche mag omenda Kimani Kuria mane nende ka gima dhi yudho lemo mar Ndindi Nyoro e chenro mar timo lokruok mane tend Kenya Kwanza chano timo. Okang' momiyo seneta ma Laikipia John Kinyua olwandhi lemo mare bedo jakanye duol mar commissioner e Parliamentary Service Commission PSC. And immediately after the impeachment, we were to see, as had been promised, drastic measures, especially in parliamentary leadership, to really for the UDA party to call their members to order, and especially those who did not align with the party position. Jo od bura mapodo moko kachwe kum jatend piny William Ruto kaka jatend kweth mathoth e od bura Kimani Ichung'wah e kindi jotelo mamoko gisani okosebedo ka yudo rwak mamuol e kum jopiny bang' thicho mar Rigathi Gachagua ka jopiny chunogi kod muodo ndelo maliet. I think, Walter, the issue in Mount Kenya, the complexity of the issue in Mount Kenya came about after Uhuru Kenyatta left. And then if you can see the leaders who aligned themselves behind President William Ruto, all of them felt like peers. Kimani Ichung'wah was feeling like he's equal to the match to Rigathi Gachagua, to Moses Kuria, to Ndindi Nyoro. They felt like peers. But now it's time, and with the position that Rigathi got, he took time to position, and he was trying to position himself as the kingpin of Mount Kenya region. And one of the things that he did was to start endearing himself to the people. And he started talking the language that excites the people of Mount Kenya. Rumbu juma mokalo, jodito masiro William Ruto monywando Moses Kuria ma en jalno masomo Ruto rieke weche mag uchumi. Gavana ma Murang'a Irungu Kang'ata, Anne Waiguru ma Kirinyaga, e kindi jo od bura mamoko okosedo kwe e wi siro mise mag jatend piny William Ruto. Your Excellency the clergy ne gwari tie no nie aseloso makmana akwayo mana dakika achiel asom ote jalup jatend piny. Professor Kithure Kindiki, this is to the family of our departed brother and colleagues, Honorable Mark Wainaina, to the great people of Murang'a, fellow mourners, ladies and gentlemen, Kweuru uyiena atiek somo ote wami mak luor. It is with heavy heart and great sorrow. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe kanisa.
It is always good to be humble before the Lord. Kindly hand over the tribute to the family. Ruto gisani pod ogonyo wiye ka obiro dhi nyime kod thulo oko jo od bura mane okosiri e kinde thicho Rigathi Gachagua PC kose obiro pando karata ne mag siasa mondo los osiepe kinde kod jopiny mawuok Mount Kenya. And this is the language that the members of parliament from Mount Kenya, probably after they went to parliament and they felt comfortable, they forgot to speak in the language of the ordinary mwananchi. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Kodong mana odiochieng achiel kende to duond bura mar ODM timo yiero mag jotelo e kor gwenge moko jogo molap dog ndong ne kombe opogore Mombasa koro ywak ne chal ni mibadhi osechako timore chendo makamano tene kod Peter Otieno ma olap dog ndong ne thuolo ma jakom duond bura ODM me od bura manyali jolal kombe go kuone giseyudo maling'ling ni winjruok chal ni osetim gi tend bura no ewi jogo mabiro kawo thuolo opogore yiero mabiro gikoni okang' makamano kidek medo thiro duond bura mar ODM magikoni mbi mare medo dok chien e pacho ka kalora gi pogruok mathoro gabedo e kinde mag yiero giwak ne duol mochung' ne yiero mondo mi wang'ne otem bedo joratiro mondo mi jachung' oyud ratiche. Mandala wanono to kara wan nyithi awendo ko wan nyithind gwen omiyo kawuono wan wakwayo wadwaro ni ng'atwa bende obedi e wiye kacha mokelo nwa yath seche mopono maembe to jopiny ka bende yudo ok ni seche mosedhi to wan kori nyono wan nikech waonge ng'atwa jogi odich dwago party piny nikech gin gidwa donjo e sirikal fuli mamano be gima gisewacho ni gidwa donjo e sirikal ok gidich gi ODM gidwa yiero joge gi ma weak makochopo ka giseloso party gi to givunjo ODM to gidonjo mae momiyo ok gidwa joma strong e party ni ODM kar ka inigo wan gi members mokalo 10 million and an member number 1440 nyiso ni asebedo ga yodni wan jo lweny mag baba to wabro medo go lweny onge ng'a bro dhiro wako nikech kuma wadhie onge. Dakika 20 nyakorom Gajwang' bang' saa 3 mar otieno chenro en oimore no Koguda Kayesu wacho ni entie Makalda koth emoromo gi wengo mama Makalda kaunti ya Migori kata kamano kete Ramogi TV Mandela Oniala mar Kibiri Ward wacho ni oseyore budho kaka pile gi familia mare ka achiel gosie penelo ni Dokech Emilia Molo Erika Molo Washington Obara Pitale Sakumu min gi Christine Oniala wacho no kwa jo Kibiri nigi wuogo kokarom gi kinde mag timo yiero mar party mondo megin bende gidhi e yo makare okoko kikore gi ng'ang'a mane kako wacho ni oganda koro wuogo ko nikech ochich ni nitie kikruok mosebedo chieng' omwaka ntiere gwengo ma Kisumu wacho ni en bende entiere kodwa chenro dhiao makawuono en kanyo gi Jerry gi Vicky okwedo okang' mamalo tim marach ma Lavendo timo ne jatich onego kaw ne chik okang' mager mar chik kendo kik we thuolo mano opach ochieng' omwaka tenre koda wachno mar Lavenda mano timo ne jatije nyakorom Gajwang' gin weche ma bende samoro king'iyo to bende iduogi dhier nono gi kit dhano kaka bedo ahinya te kinde ma bende koro in gi ng'ato ma bende ntiere kodi kaka jatich kata kamano kaka ukete otiyo pogore kaka onjo bed ni otiyo enocha bende koro pod medo mako dho oganda mathoth nyakorom Gajwang'. Ochara Frederick wacho ni ntiere Laikipia mora hinya gi chenro makakumu Junior wacho ni Kirindo Kasgunga Mbita weche gichopo yo makare en kanyo kodwa chenro kata kamano wacho ni en no sewe ni mibadhi koro rumo kata balen bende koro ni e national government Kenya onge sekta maonge kod mibadhi omiyo jo Kenya tinde osejony gi weche mag mibadhi. Ken Msafi wacho ni en upcoming jafuambo mar Yenga Ulore nyisa kacha ni osemole yo makare nyagiko gi min gi Morin Nyalenge gi wuon gi Joseph Nyalenge gintie Nakuru Kaptembwa mora hinya gi chenro eno ote mar mwalimu Jael kagin kanyo gi mwalimu Bernard kachiel gi Mikaya gi Mishal gi mora hinya gi chenro ikete Ramogi TV chenro mar oimore inokwaswa wacho kanyo ni owuok apoko Rokamana henya Ajigo Okulo wacho ni en be ntie Seme Ojuok Jakokuro wacho ni ntie Awendo sub county Migori county rokamana henya kum ote mari Ojuok Jakokuro Masi Nyagaya ntiere kache wacho ni Kisumu Nyamasare wacho gichope yo makare min Fidel Rosie kan tiere kodwa chendo bende wacho no sacha kin Sebastian to nyisa kacha chani en bende Migori Suna West wacho gi okwegi kata matin kata Kevin Oruto wacho ni en pastor Kevin Oruto maro Rembero
Church wacho ni weche manyien chopone kata kamano Kenya tek walamne lama piny Kenya mondo mi weche odhi makare mano ote mare. Florence Ketel wacho ni eretiende isand ngama konyi ot mano Ketel nyaseme kantie Bondo Town wacho ni wach malta ahinya kuom sando jatich kendo temo na tima njao kamano oken gima owinjo bed ni ikaw mayot. Amilo Love wacho kacha ni entiere kodwa koya egwego ma Kisumu. Godfrey Ouma Ochieng bedani ni kacha kantie Kameji Migori. Harrison Marera wacho ni en bende erokawana ahinya kuom ketera mugi TV kayo ya Kamarera. Jamta woda wasi boda ni kacha inbendo yaya mdogo bendeni kodwa ichendo kato engineer Lazaro Kanyambuku wacho kacha ni ya wuot luo manyocha system osefebe moyo doleme serikal temuru konyo kaluo. Wacho ni maesa makuru tem tiyo gi offices magu maber mondo konygo piny luo okwang'eyo gima kiny. Mano engineer Lazaro Kanyambuku mar Kiore Bangi Jamaguje Kanyada East ogolo ote kanyo ni oganda luo mano yudo leme serikal otigile mogo mar konyo kendo jiwo oganda luo mondo gin bende gisudre gimalo mate. Ano Bishop Gordon Odongo wacho kacha ni entiere kodwa kata kamano wacho kanyo ni okosiro kata matin wach weyo jadolo mane temonego min ode wacho ni okosiro kata matin. Kamana Bishop Gordon kum ote mari ochopo yo makare. Manyango Kevin benden kodwa nyakora mga juang otegi odhuro yo matin waduogo gidaka machuok kende chenoni maro imore kikidhi mabor mara Mugi TV. Gimawa en gima duong' moloyo. Onego beni wang'eyo kaka wadak, korka chiemo, exercise, nindo maber. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Kikwa discriminate ne joma nigi ndulume to tikwa pandgi to ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wacho ni kendo Ruth pile pile ni e penj laktar kaindi chiemo watiyo godo mondo wageng' tuoche. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Obwongo gi del gin ga gigo motimre nade moriwore. Koro gimipidho obwongo mari luwore gi gino mipidho dendi. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mane Ramogi TV. Penj laktar. Ngima en mwandu. Sambaza Furaha Caravan ikishirikiana na Royal Media Services inaendelea kutamba kote kote kutoka bonde la Ufa hadi mlima Kenya, na sasa tunaingia magharibi na Nyanza. Ni Safaricom Sambaza Furaha Western and Nyanza Edition itakayofanyika tarehe 25 mwezi huu wa Novemba hadi tarehe 30 mwezi huu wa Novemba. Jumuika na watangazaji wapendao kutoka Radio Citizen, Ramogi FM, Egesa FM, Mulembe FM, Vuka FM na Sulwe FM. Tarehe 26 Safaricom Sambaza Furaha Caravan inaanzia Bungoma moja kwa moja hadi Mayanja kuelekea Harambee, Hoyonzo, Ogalo, Mumias na kisha kumalizia Kakamega. Tuna zawadi kama vile mbuzi, ingoho, simu, airtime, bundles na ofa maalum pamoja na burudani kutoka kwa wasanii Steve K na Harry Ritchie. Ni kwenye shamra za Safaricom Sambaza Furaha Caravan kwa ushirikiano na Royal Media Services. Wiki hii Citizen Duka inakuletea discounts kali ya Okoa wiki kutoka Quickmart. For only 646 shillings, unapata maziwa 2 packets at 110 shillings, 4 pack tissue at 199 shillings, unga ya ugali 2 kgs at 119 shillings, mkate 800 grams at 99 shillings, unga ya chapati 1 kg at 79 shillings. Hizi
hizi zote ni only 646 shillings, meaning una save 110 shillings ukitumia Citizen Duka. Piga *487*5#. Chagua Quickmart, then chagua Okoa Wiki. Lipa, alafu utapata message ya kwenda kuchukua package yako kwa Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket karibu na wewe. Citizen Duka, the home of discount. Machiegni kendo nyakor mga juang chenro eno imore wadhi mbele gi wech manyien. Jatend jotend migepe Musalia Mudavadi ochwalo ayanga nying Raila Amolo Odinga kaka jalno ma Kenya kaachiel gi pinje mag Afrika ma ugwe siro mar bedo jakom riwruog pinje Afrika kata kuku mar riwruog pinje Afrika AUC. Mudavadi no ochwalo nying Raila e romo makende mar 18 mag Interministerial Committee of the International Conference of the Great Lakes Region ICGLR manobagi bwa Maluanda, Angola. Mudavadi olero ni Raila en jalno moketo dongruok mar Afrika nyime kendo en jatelo ma osenyiso telo makare Afrika. Omedo wacho ni Raila Odinga nigi ng'eyo mag dwaro pinje Afrika ka bende en gi tudruok mar ariye gi pinje maoko. We have also presented the name of Raila Odinga as the candidate for the AUC chair. He's well known to all the countries and all the participants here, and it was resolved that the Council of Ministers or the regional interministerial committee takes note of his candidacy since he was the only one who was presented at this as we await the elections of the AUC chair in February next year. Equally, if there were other candidates, that has also been resolved that they take note and it will be dealt with in the course of next year. The county Mahoma Bay Governor Mahoma Bay Gladys Wango Yiero mane en speaker bura mar county no Julius Gaya kaka jang'ad ne rieke weche mag siasa dalo machuok bang' konyo chao dagi ka leo mar migao mar ohala. Yiero mar Gaya en lemono biro bang' kane okwo governor mondo mi oyiere leo mar siasa nikech en ja siasa ma ok nyal kawo leo mano okuongo miye ma jatend migao bang' kano gweta kaka speaker mar od burano. Makoro nyiso ni Gavana Wanga biro walo ng'ama chielo kaka jatend migao mar ohala thuolo mano wegi Polycarp Okombo mano yier kaka speaker mar od bura mar county no juma mokalo. Gavana Wanga mane lose kinde mano rango kaka chenro mag gero chich reche bwa Mahoma Bay dhi nyime nokone Gaya koro biro bedo jang'ad ne rieko e weche mag siasa nikech mano en tich monyalo timo makare ma ok jatend migao. Banka nyocha osegweta kaka speaker nyocha gwele mondo bed CC mar trade nikech CC na mar trade nyocha koro dhi kendo yier kaka speaker. Kawuono wago mbaka gi speaker kendo lero nani tich moneno konyalo timo maber en kaka ja siasa nikech Julius Odhiambo Gaya ong'e Homa Bay kaka ja siasa mosebedo MCA ma Central Karachuonyo igni 10 kaito ne ike mar 11 ni nochako mondo koro bed speaker mar assembly. Koro neno ni line mar siasa ema ber kode. Nyocha an gi political advisor mane Nicholas Ajimba Yeta makoro dhi nyime mondo bed sub county administrator. Kodhi nyime mondo bed sub county administrator to koro nafas odong' mar political advisor. Akwayo speaker Gaya mondo okonya kaka political advisor mara. An personally an ja siasa. To siya siasa na emang'e no pi mang'iyo nime goya bal. So tich mar CC mar trade industry mane governor nominate mondo bedecha agone erokamano maduong' kuom yiera and the confidence that he has. But an apparently the best job that I can do to the governor is to assist her in other areas mobile assign na mondo watikod. But I want to promise that we'll make sure that we work for the government of Mahoma Bay and to the people of Mahoma Bay.
Kanisa jokopere mag St. Joseph mantiere Chuda Mombasa na obago alamo yedhi mano kelo kanyakla jogo mawuok e dinde mopogore opogore kaka ranyisi mar bedo achiel kendo golo sigu mosebedo kanyiedhore kind dinde mopogore opogore pacho kae. Nyasi bende no obagi mar sidho jodolo kata jadolo mar kanisa no kaluwore gi tiegruok manyocha otimo e weche mag dini to chutho mano mar Jo-Islam gi mar Jo-Kristo ma opuodhe kod lony mar PhD e mbalariany ma Pwani. Joja oko nigi ler koya Mombasa. En nyasi mar alam mane obagi kanisa jokopere mar St. Joseph mantiere Chuda Mombasa. Jadolo Richard Oko Airo masani oidho ngas nyaka rang'iny mar dokta emane otelone alamno mabende no yuore gi jogo mawuok e dinde mopogore moting'o oganda Jo-Islam, Jo-Waindi kaachiel kod jodong kaya e kind mamoko. Ma ne en bang' tieko tiegruok mare kendo yudo sith ma ayanga e mbalariany ma Pwani kod PhD e wi somo mag dini to chutho mano mar Jo-Islam kod Jo-Kristo. Ne en puoch kod pak kaluwore gi okang' manyocha okawono mageto tieko sigu kod lwenje mosebedo kadhi nyime e kind dinde mopogore to chutho kadhodh nam chumbi. En gima ji mang'eny pok opokea ni fada mar Catholic nyalo somo Islamic Studies kendo nyalo somo kendo Christian Studies. En gima pod kore ka donjo kuom ji nikech ng'ato nyalo penjo ni to koro fada mzima isomo Islamic in ja Islam. Ting'e ni yo mamondi ng'ego nyawadu nyaki ng'e kaka otimo gige mondi ne kama samoro ni miriambo ne to gisa kama samoro ni neno ni kadie. Waislamu ikabidi waende kwenye misitu ya kaya ndio waende waelezee waangalie ule uchawi uko mahali gani. Wakristo nao wachukuliwe waende kaya waangalie kweli kama wazee wa kaya ni wachawi uchawi wao uko mahali gani. Alafu Wakristo wabebwe waje msikitini waende waangalie yale maombi yanafanyika msikitini. Lwenje mag kaya bombo mago manitimo gi kweth mar MRC kaachiel kod monj makinde ka kinde mane timore Mombasa ikoni en mana ranyisi mag sigu maende timore kaluwore gi pogruok maende nitiere e wi weche mag dini. Gino mane jadolo no geto mar tieko ka gibiro kanyakla mar puonjo jopiny. Kenya kae ung'eni dhano opogore kabisa, nitie joma opogore kabila, nitie joma bende opogore kidini. Koro research ni ok ng'e wach mar dini kende, but otemo ng'iyo bende yo ma nyalo promote godo national unity. Iyudo ni miyo moro mama moro biro gi bui to donje kanisa, jaduong' moro biro gi ogudu mar walai mar lemo to donje kanisa, jaduong' mar ATR African Traditional Religion donje kanisa to gibiro maybe osiep gi moro or gibiro arus mar nyathi osiep gi moro. Mano ok nyal bedo koro bedo dhaw ni koro ji okethre nikech ng'ane donje kanisa na kata donje msikiti na ginanga moro. Koro mae mwatemo hamasisha ji mondo understand ni Mombasa kae the best place nyalo neno actually the dialogue of life kaka dhi. Nyaka sani lokruok maduong' ikoni koro nitiere mar jiwo weche mag hera kod tiyo kanyakla maonge rango wach dini kod kabila ma ng'ato wuokie. Zile tofauti zetu za kwenda kuabudu si kaleta uhasama au vita baina yetu Uislamu na dini nyingine. Muhimu wetu ni binadamu kukaa pamoja kwa sababu amani ndio kitu muhimu katika maisha ya mwanadamu. Freedom of worship ipawe kipawa mbele. Kila mmoja au anaweza kuheshimu dini ya mwenzake vile ambavyo ana imani nayo. Choko kwa punjo jogi mo understand ni ja Muislamu cha benga maber bewadu. Ibo shanga ni odie e compound mar kanisa likoni kanyo tiba ekite ni ng'ani Al-Shabaab. Koro nyaka ng'e ni ng'ata mana ng'at Muislamu cha dwaro ma huduma mar thieth e hospital mar Jo-Catholic cha. The same to school. Wan gi Jo-Islam mobiro somo nikech giwacho ni masomo mar Catholic beber. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Pak ne jadolo. Kampen mandala paga uchiel mar kedo kod lwenje mag kit chwech ochakore ayanga e pacho kae kinde ma jokendo ratich oganda osingo medo jiwo kenge mag kedo kod nek mar mine kod lwenje mag kit chwech mamoko kaka nyangi mag nyiri e kind mamoko. Piny owacho bende osekuomre keto kenge makare matieko lwenje mag kit chwech. George Juma ne giler koya e kaunti ma Migori. Kampen mandala par kod auchiel ma kedo kod lwenjego mag kit chwech ma itimo higa ka higa kao chakre tarik 25 dwe mar 11 mane ochakore ayanga e pacho kae obiro e kinde ma ywak nitiere ka otende kod medruok mag nek mag mine kaachiel kod lwenje mag kit chwech mamoko
ma oting'o nyange mar nyiri madhi nyime e kaunti ma Migori. Katika 21st century ambayo inaendelea Kuria, kwamba mtoto ambaye amekufa akiwa bado jandoni, huu mtoto anatupwa, hazikwi. Tunataka kuuliza serikali, kwani sheria ya watoto ilienda wapi? Wan gi male engagement bende ma mine kikigoyo igoyo gi chuo, to chuo bende nitie chuo migoyo gi mine to kuo. Ng'ama dhako kogo to wuoyo, to ng'ama dichuo kogo gi dhako to ling. Nyithindo manyiri kiyudo ka gini tek mok inyal, akwayo gi dwol mamuol ni wuogi lengri ane matin mondo ya, nikech nyalo bedo ni janeko wi tek to ng'atni bende wiye tek. Counties mopogore opogore ma oting'o Migori, Homa Bay, Nairobi kaachiel kod moko ne obago nyasi mar poro wach kaka inyalo tiek lwenjego mag kit chwech e pacho kae. Yudo ni lweny matimre udi, gitimre udi nikech maybe samoro ng'ama miyo okayud konyruok, onge kata okayud tich moro matiyo. To kapo nono ni angadhi kata ir wuon parwa ni okonya gi pesa moro to ma kelo lweny. And wan wasewacho ni duty wa en ni wakelo policy ma wanyalo dhi to wang'eni nyalo timango, nyalo go and guard against, and mane gima wasetimo, policy nitie in place, koro nyaka bed implemented. Riwruogego makelo togo mag oganda pacho kae ne oketo seyo kuom bad migepego mag piny owacho magiwacho ni oserem timo tijegi e kedo kod lwenjego mag kit chwech ma oting'o nek mar mine. Ido kata ka miyo onegi, to ka miyo onegi to kesno kata kama bro fwenyore kama chak dhiye, ido ka kesno lal gi e kore. To kata kapo no dhi report, omako ng'ano to tero iye, kapo do orito mondo lu kesni mondo kesni obi otimre, at least mondo right mare, to poko chako neno ng'ani kachako wuotho kendo oko. Koro mano miyo gibedo gi luoro. E seche mijiwo okenge mar kedo kod lwenjego mag kit chwech, jolony wechego mag thieth wacho ni wechego mag hocho ni jogo mos ka lwenjego mag kit chwech bende koro nego ting' malo. Cases aina gi ka wayudogi, for example ka wayudo sexual violence, wa support gi psychologically, nitie psychosocial support ma wamiyogi. County government ma Migori osiptende waduto wadwa ni waketie desks mag gender based violence ma ng'ata mochopi ok ochung' ni nyaka odhi report ka police. E kaunti ma Migori, jokedo ratogo mag oganda keto mainogi e kedo kod nyange mar nyiri ma bende dhi nyime gwengo ma Kuria e kinde mandala 16 ni ma bende koro ket tenge mar jiwo okenge mar kedo kod lwenjego mag kit chwech. Jane Boke menja kany mar bodno mar Faraja Women Initiative wacho ni kwan nyiri mathoth osetim ne nyangego ma Kuria e kinde ma jumbe 3 mokalo nyaka ne nyange ne chakre. We want to call upon the political class. We need political goodwill. Boke wacho ni nyange ma nyiri sani timo e yo mamalo gwego ma Kuria makata gin giwegi kaka joketogo mag oganda koro dhogi omnono. Kama saa hizi inafika wakati ambapo hata jamii yenyewe ina protect yule mama ambaye anatairisha. Lipot mogol kod apis ma nyithinde sa kuon ma Kuria West yango nitiere kwan jonyuol maromo 3 ma osechwal le doho bang' chuno nyithindgi kod nyange e gwego ma Kuria. Apisa maduong' e migaono mar kit chwech e kaunti ma Migori Ngire Sogwang' wach ni giketo okenge mathoth mar kedo kod nyange manyiri ma sani dhi nyime e gwego ma Kuria e kaunti ma Migori. Tadwa wacho ni ng'ata ma en oyud ka dhi nyime gi gini ok nowe nikech nyathi kata ng'ama ng'ongo ng'ato ka ng'ato nigi haki mare. George Juma, Ramogi TV. Safar mar sambaza furaha na Safaricom kawuono chope gwenge ma Nyanza kod imbo mar piny Kenya ka igeno ni odhi chope ba ma Bungoma. Safar no chakre gi Kadak Makondele mantie Kisumu kapok ochweyo nyaka gwenge mag Mbale, Shavakali, Hayenga kendo odhi nyaka Lumbao, kambi ya Mwanza, Webuye, Kamukuywa nyaka boma Bungoma. Jodak e gwengo wuok oko kendo riwore gi Safaricom medhialo higni 24 nyaka ne kambino chakre. Safaricom koriwore gi Royal Media Services timo nyasi ni e kinde ni mar Christmas ma dhialo kas tembegi kod joheragi kuom chung' kodgi kuom thuolo malach. Ne en mor lilo ne jodak Makondele e boma ma Kisumu ka oganda wuok kar romgi mar rwako kambi mar Safaricom kod Royal Media Services. Joheragi dhuolore gi miel kendo loyo mich mogundho mane ichiwo gi Safaricom. Una winyo maber, ka una bedo gi smartphone, mor kabisa, ne en gimo kang'eyo. Nakalo Kondele tayudo ka gimiya, ne gilando Safaricom tadhi.
tangiso gi Simba ni to giwacho ni mana ni gidwa loko na maduong' kora mor kodgi kabisa gin joma ng'iyo nyaka ji maber ma gidewo wang'ato ayie kodgi. Joma ne nigi simbe moti idhialo gi mich mar simbe manyien kanyo kanyo. Safaricom bende ochiwo mwandu mamoko kaka gwen kod diek mag Christmas ne jodak ma Kondele seche ma kambino hingo higni 24 nyaka ne gichak chiwo chenro gi pachoka. We are kicking off the rig, the Sambaza Furaha with Safaricom rig for Greater Western. The crowds are looking good. We're here to spread joy. It's been a tough year, but we're here to thank Kenyans for being with us for 24 years. We've come with lots of goodies. We've come with goats. We've come with airtime. We've come with chickens and lots of stuff. Kuwuok Kondele, safano nochomo Mbale, Chavakali, Kayenga, Lumbao, kambi ya Mwanza, Webuye, Kamukuya, nyaka boma ma Bungoma. Chieng' tich adek, safarno ne chakre gi boma ma Bungoma, kendo chomo Mayanja, Harambe, Koyonza, Ogalo, Mumias, nyaka boma ma Kakamega. Frederick Omondi, Ramogi TV. Jo-Kenya sekta mopogore opogore mag ohala e kaunti ya Busia dwaro mondo mitelo mar kaunti ya Busia mondo wuog oko kendo twak e wi kuo mar niang'. Makoro madre alworano en gino mosemiyo weg kembe mar rego niang' dwaro mondo mi gilor kochopo dwe mar achiel higa manyien. Cleophas Oluoch nigi ler. Kuo mar niang' osemedore e kaunti ma Busia, kamano en ywak maduong' mar jopur niang' e kaunti ni. Kaunti ma Busia ni kod kembe ariyo mag rego sukari, kamoting'o West Kenya kod Busia Sugar Industry. Jopur mohewo 70,000 opidho niang' e kaunti ni. Jakom mar riwruog jotimo ohala kod weg kembe kaunti ma Busia, Silvanus Abongu, mane oloso e romo manokelo kanyakla jobodaboda e kaunti no, okwayo gavana ma Busia Paul Otuoma mondo donjre e wachno, ma owacho ni kao korang' malong'o to nyalo rocho uchumi mar kaunti. Na tutachukua nafasi hii kama Chamber of Commerce kuandika barua kwa Kenya Sugar Board na kuhakikisha factory zile zimeletwa Busia zibaki zikiwa Busia na zifanye biashara Busia. Nilikuwa nimeambia governor zamani mwaka jana, let's do what we call a sugarcane policy anchored on the national policy as a county, or just a food policy or an agricultural policy. Kaluwore gi jakom mar jobodaboda e kaunti ma Busia Boniface Okumu, owacho ni ka kembego marego sukari sani olor, biro bedo mapek ne ji mathoth ma sani ondiki e kembego, ka kwan ji duto mondiki romo 3,000. Kembegi osekonyo e duoko piny dhier e kaunti ma Busia. And the only factory we have ni bodaboda, but we have the additional only 2 factories, and that is Busia Sugar and Olepito. Agriculture is a devolved function. And sometimes tukipewa an opportunity kama hii ya kuzungumuza, we try to raise those issues not because we are protecting the owners of those institutions, but we are protecting the employment opportunities. Kama chielo gai mar jobodaboda e piny Kenya mangima Kevin Badi, olieko ni kuono nyalo bedo ni timo gi kembe mawuok oko mar Busia, kendo nego rum mapiyo kendo resekta masani ikongwa konga. Maneno ya wizi wa miwa, si ndio? Wizi ya miwa siika hapa. Poaching, wanakata miwa zenyu kama hazijakomaa, mnapata kwamba hampati mavuno mazao ya kutosha. Mtu anauza miwa ambayo haijakomaa. Tafadhali. Na kufanya viwanda zingine zikose biashara. Kufanya watu wetu wanauza miwa kama haijakomaa, kuweka maji ambayo inatosha ndio itoe kilo za kutosha. Tafadhali tuache hiyo kwa maana tunaumiza wakulima wa Busia. Weche gibiro mana jumbe adek toka weg kembe mag rego sukari buogo chungo chenro magi kochopo dwe mar achiel higa manyien kaluwore gi kuo mar niang'. It is definitely in the next 3-4 months we may not be seeing again millers milling sugarcane. Between January, probably December, January, factories will be closed down. Cleophas Oluoch, Ramogi TV.
Malaysia truly Asia na View Travel. Explore the vibrant city that is Kuala Lumpur, thrill at Sunway Lagoon, and enjoy breathtaking views on the Genting Highlands cable car. The perfect blend of city life, theme park thrills, and natural beauty in 7 days from 1,440 USD per person sharing. Angukia deals moto na View Travel. Book now na lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Beise penjorie sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa. Kapuonjani no biro nikech gwenyruok e kind owete. Riuri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Nitie ninyuo kongo kacha niluongo ni kilap joko wili Kochakore bombe madongo nyaka gwenge ma iye. Otusenge en pinjo imbo mar oganda kiluonu wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nuengo ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi en kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor gweng. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Kiwacho ni kibedo piny e kom kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pigo sechope bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Patome mane chwanyowa moleva made poga kodi wache kuma biro weyo Masiderik kawuodho tieno chwanyowa Nyasembo made miweya. Mondo mi yudi skisa tune mar Milly Nyarasembo de star 860 star 416 ash Ramogi TV e od jothumbe duto. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Chiegni mago mag tuke nyakoram Juang. Kedo gi lwenje mag udi gi kit chweche sekta mag tuke hoydo sirto komiti mabiro chung ne sekta makedo gi weche gi. Mana wala jatend migao mar weche tuke Kipchumba Murkomen na chamo maudio chieng makawuono. Komiti no ibiro tagi jakom man jatend migao ka jagoro mongiyore migao no mar tuke biro bedo jalupne. Moko chenro ma komiti no biro tayo tingo chope wange lip report ma higa 2022 matao kelo maromre e weche mag tuke kind yowuoyi gi wakeini kendo gilonje mag kit chwech gi udi e kind jotugo kaachiel gi rieyo chenro mag migao kotudre gi weche mag lwenje kit chwech. 2021 report on gender welfare and equity in sports revealed that 76% of team managers and technical staff are men, while 80% of sports federations are run by men. The report further revealed that 57% of sports persons interviewed admitted to having been subjected to sexual abuse more than 10 times. Of tokenism that was being done to women, whereby you find in some federations the position that was given for gender protection was more or less reporting to a member of the committee. So we found that if that member was found culpable, he would of course hash the whole thing in the board. Tuke mag Jacob Matunga mokelo kanyakla timbe mara mpaka boro mawuok e chula Rusinga e kar chung'o bura ma Suba North ochaka yanga school primary ma Mauta.
tukego madhi kao jumachiel obayagi jalonyo weche mag kompyuta mak Matunga kao tudre gi apis jagoro mongiyore migao mar arita Raymond Omolo kendo kelo kanyakla rawere mayawuowi gi manyiri mabiro tugo opich adhula. Chenro mag tukegi geto mar keto rawere bedo modich e kinde mag rusa mondo mi githegre gidonje timbe manyalo rocho ngimagi. Bende tukego geto jiwo talanta mag rawere alwora ma Chula Mfangano ahinya to mago mantiere kod dwaro madonje tuke mag adhula. Makawuono, the talent you have, the discipline, the hard work will make you achieve whatever you want to achieve. Without talent, you can't go far. But that talent alone cannot take you anywhere. Nyaki be discipline and nyaki tima tech. Onge kama nitiere talent mar go mpira piny Kenya ka. Maloyo alwora mar Suba North gi Suba South. Adwa nung'e mano. To nitie jomose go mpira mabeyo moingo chien kacha munyalo tiyo kaka ranyisi. We have long holidays. Mako poni wawe ka nyithindo randa to kuma wachomi okapani biro konyowa. To PS Raymond Omolo mochung' ne security. Koro gima wacho kawuono wakelo gik moko ka koya office PS Raymond Omolo. The junior senior teams, 15 teams more register. Riwruok matao tuke rugby pachoka Kenya Rugby Union noyudo sir mar omenda maromo siling milion 90 kowuok kuom kambi tudruok mar Safaricom. Sirno mabiro dhi nyime kuom higni 2 biro konyo riwruok mar KRU e tayo chenro mag Shujaa gi mano mar Wakeni ma Lionesses. Truly excited to be here today to give back. This is a great team. Our journey started not just today with the sponsorship. We sponsored the team. Team Kenya during the Olympics earlier on this year. And it was really nice to spend some time with the ladies that evening and even in Paris. So really for us, it's just to make sure that our grassroots sports are really taken care of, and we want to continue the transformation of sports within the country, and hence the reason why we're partnering together. We need for the Shujaas to be in the top 8, so our immediate goal is to be in the top 8. Of course, we're ambitious. The better we do, but we don't want to be in the relegation battle. This support will help us achieve that because it goes into the players' salaries, then we have the other sponsors' money that also goes into that, and supporting in terms of all the support structures, nutrition, insurances is already covered now, other allowances for the teams, technical support, all that is covered. Ankao yweyo mar jumbe ariyo e chiwo thuolo ne tim mar Harambee Stars tugo tuke mag manyotiko tuke mag pinje Afrika. Lig maduong' mar adhula noduogo dira mokalo. Klab mar Mathare United mano wuok e lum nolo klab mar Posta Rangers gonde 2-0 kaloch makamano nochwalo Mathare nyaka thuolo mar 4. Tusker nolo klab mar Nairobi City Stars gol 1-0 ka Shabana noyudo loch margi mar 2 tok loyo klab mar Muranga gol 1-0 e alap ma Sebastian Park. Jobengi ma KCB FC no mako thuolo mokwongo e chung' mar timbe e lig no dhi nyime gi duoko makare. Bang' loyo klab ma Atalanta gonde 2-1 kana Kariobangi Sharks no wuok amodhi gi bunde kara gi jobunde ma Police FC. Usishike Jatuge tim man Nairobi City Thunder Tyler Hongwa nigi geno ni tim no biro yudo duoko makare e tuke mabiro mag kapu mag Ball Elite 16 mabiro bagi pacho kaya lap Makasarani Indo gi Nyayo Gymnasium e kindare 28 dwe ni nyaka dwe manyien. Tim mar City Thunder nitiere pool A kamotingo timbe kaka MBB mawuok Afrika ma milambo, Creole Stars mawuok Cape Verde, kachiel gi Bravehearts mawuok e piny mar Malawi. Pool B oting'o City Oilers mawuok Uganda, Urunani mawuok Burundi, Matero Magic mawuok Zambia gi Fox Basketball mawuok Sudan ma milambo.
Ikanya mwateke chendo maro imore nyakura mgajwangero kamano kuom Kiramogi TV Benta Charles, Faith Cruz, no bende kanyo Faith Mzomo, Shanzi Joy, Discipline, Brian, Jared Gerald, Freddy George, giwacho kanyo ni entaita Taveta, hoido waichigeo Makare, Maxwell Sidondo, wacho kanyo ni bende entiere kodo Chieng KDF, Nyakwar Nyankwi, naneno ukacha unduto wodi Nyaboro bende karibu mano Nairobi PSV driver bende wacho ne gisemo le chendo nyakura mgajwang. Irokamano kuom Kiramogi TV uduto unmoro ote magu ano bende kanyo Daisy kod Gildan wacho ne gintiere Kanyakwar en gi jaode Sheila Nyarabandu gimora hinya gi chenro ano bende ote mo or kanyo gi Felix Ochare kantiere Kanga wacho ni en bende entie kodwa chenro sechege mag oyimore osebedo kod nyaka nwa chake ano auki diboka ntiere Oyani Masai hembe entie kodwa chenro Ochieng KDF wacho no e Makare be ano kanyo ote mar Frida Tieno wacho ni en bende oseyore chenro Brian tire Nakuru wacho ni Nakuru iko locked erokamano ahinya Brian kuom Kiramogi TV sechege mag oyimore kabeano kanyo ote mar Gaudencia Achieng en bende wacho ni nyaka ne wachaki okete mana Kiramogi TV mora hinya gi chenro kendo wacho ni gimomako dhogi to en wach mano mar miyo sando jatije kendo hinyo e yo ma ok owinjore wacho ni en gino bende koro winjo bed ni kaone miyo makamano okang mar chik mowinjore kaluwore gi chike mabacho kae neno kanyo ote amano mo or kae gi Jared Owiti Ganda onyisa kacha ni entiere kod amano Reverend Jared Owiti mar Christ Worship Pefa Church Awendo wacho ni en gi Mikai Pastor Caroline Jared Kiramogi TV neno yo Makare woro siasa ma Homa Bay wacho ni ngato gweta to ochako bed appointed kanyo wacho no chomo Pefa rungo e kiche mara tipo odio winji wach Nyasaye erokamano ahinya Reverend Jared kuom ote mari biano kanyo guda ka Yesu nyisa kacha ni embe entie kodwa chenro kanyo kiny no bede twak gi Cleophas Olocho kinyi nyakoro mgajwang Milka Amadi yani ni kacha inbende wacho kanyo ni in gidani Deborah untiere Kisumu Kiramogi TV ler kata kamano wacho ni kothe mago Kisumu koth en gwetho samoro ko ng'eny ahinya bende nyalo kelo tabu matin wakwayo mana arita maber mar Nyasaye kinyaya bende koro koth mapek chwe thoth gwenge mapacho kanya koro mgajwang arita bende chakre kod ini wuon kumoro moro maintie Alisa Bia Nyong'o erokamano Tisnya kwa Nyawade kantie Sindo Mwalo nando bende George Frederick Ogonda wacho ni en bende entie kodwa aneno ote bende mar Oyaya Mdogo wachoro se check-in nyaka no wachaki kaito bende no ote mar Udhis Ndui wa Kokuro wacho ni en bende Kokuro well represented nyakoro mgajwang ni kaisa no kanyo wika ngwene wange to kamano ko Kiramogi TV e chenro mane wachako mara menye piny kachiel gi oyimore ote odhuro kae ma okosomo kawuono kiny wasome chenro amoko Kiramogi TV elo team oneno ni weche gi chopni yo Makare kachiel gi Derek Monolin Sisimani gilange na osebedo ka Ganesto Woodnam Chubi kachiel gi Loko Belinda Adhiambo erokamano Tiro Makare nyinga Lydia Okey uriti masana